hatimiliki. Jodak e gwenge mopogore opogore ka chung'ol bura ma Butula e kaunti ma Busia medo yudo lal e puothegi kaluwore gi bimbe makoro ketho chamgi ahinya to mago mag oduma makoro kindegi mag keyo chiegni. Jodak mamoko mag gwengego koro chuno mondo mi otim pith mag cham mamoko mok nyal kethi gi bimbe kaluwore gi luoro margi mar yudo lal koa kuom le mabende kochgo. Kinda margi mar tieko kethruok mag cham ka gitiyo gi guogi bende osegore Luanda ka kwan mar bimbe osebedo ka medore mokalo ka koro gidwaro ni sirikal kokalo kuom duol mochung'ne le mag bunge KWS mondo mi odonjre wachno mapiyo mondo konye tieko midhiero mikelo gi bimbe. Eka moja wanapata zaidi ya gunia 15 na hata saizi kwa sasa upanzi wa sasa hawezi pata hata gunia moja kwa sababu niani zimeshaharibu sana. Nilikuwa nimepanda mahindi nusu eka na mtama, lakini mahindi imeenda yote. Imekuliwa yote, hakuna mahindi. Kama singekuwa nimepanda mahindi na mtama, hiyo shamba ingekuwa imebaki bora. Hii vitu imekuwa sumbufu na imekuwa tena kuonjwa suku kwetu kama wakulima. Inatupea mihangaiko. Tunalima inaturudisha nyuma. Tukisha kula mahindi yetu ikimalize, sinaingia hata kwa nepe grass, sinakula paka hata sinakula mafokado zetu. Ile usaidizi tunataka tu ni vile